Loko marwa en Wilson Ochuka. Kawachako en jagoro maduong mochung'ne mauta Liban Mohamed, jatatije mar Kenya Pipeline Joe Sang, kod director maduong mar EPRA Daniel Kipto ogweyo tao ndala chiel bang' makgi kitudo kod mibadhi mokwako nyiepo mar mauta kowuok e pinje maoko. Magi timore sama kwayo igolo mondo sirkal ogolo osuru mar siling 7 ma ojajuogo oganda ma pacho kae nengo modhi. Osuru mane ochak juogo jopiny chakre higa mar 2024. Sharon Ong'aw nigi ler mathoth. E oboke manor ne ute fwambo kod jatend jotije piny owacho Felix Koskei, jatend piny William Ruto orwako okang' mar gweyo tao mar jagoro maduong' mochung'ne mauta Liban Mohamed, jatatije mar Kenya Pipeline Joe Sang, kod director maduong' mar EPRA Daniel Kipto manogweyo tao kiny makawuono. Okang' makamano gikawo mana ndalo achiel bang' makgi kitudogi kod mibadhi mokwako nyiepo mar mauta kowuok e pinje maoko. Jotelo go iseyo kod mibadhi mokwako nyiepo mar mauta kowuok e pinje maoko, ataro mar winjruok ma piny Kenya nitiere godo koda sirikande mag pinje mamoko maoko ma piny Kenya jakawe mauta midendo kaka G2G. Kaluwore gi oboke mane oor kod jatend jotije piny owacho, oyango ni jotelo mochung'ne modhi e pacho kae nyalo bedo ni ne orocho nonro mayango chal mag modhi e pacho kae, okang' mosebedo ka kelo kihondko ne oganda kaachiel kod dwaro mar medo nengo mauta. Kaluwore koda lipot, jotelogo ne okawo okang' mar nyiewo mauta mawachore ni nonyiew moor e pacho kae, mauta mawachore ni nonyiew e nengo mamalo, kendo mauta ma rang'iny ne nitiere piny. Kaluwore gi dwaro makamano, nonro osechak tim ne jotelo manogweyo tao mar yango adiera mar wach, kendo okang' mager mar chik bi kaw negi tok nonro. Bad migawo mar piny owacho mochung'ne modhi e pacho kae bende biro kawo okang' mager ne jalup director mochung'ne modhi e pacho kae Joseph Wafula, ka kambi mar Kenya Pipeline bende timo nonro ne meneja margi mochung'ne wuoth Joel Mburu. Komachielo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro oseyo piny owacho kuom koso keto ikruok makare ne midhiero mar nok mar mauta maneno, koyango okenge 3 ma piny Kenya owinjore okawo. Kenya currently consumes around 400 million liters of petrol and diesel per month. And I heard the government people purporting there is 17 billion for all stabilization of prices. That is not enough, my friends. Instead of this bill they are bringing in parliament to make one company assess to profit from Kenyan resources and benefiting the same people in power, the bill they should bring before the House immediately is that of making fuel in Kenya VAT exempt. And the Minister for Transport, they need to give a gazette notice immediately, waiving the 7 shillings in fuel levy that was added in 2024. Ndindi omedo bioseyo ne jotend modhi mane omaki, koseyo moko kuom jodito mag piny owacho mar donjore ohala mar nyiewo modhi e pacho kae. The issue of arrests of the EPRA CEO and the Kenya Pipeline and the PS for energy, and especially the petroleum part. It has very little to do with the welfare of Kenyans. It has everything to do with watu wadogo wamekula chakula ya mzee. The same company handling G2G, 75% of the fuel that comes into Kenya. It is the same company that is dealing with exploiting our Turkana oil. Bill before Parliament now to make the same company benefit by giving them asset status, that their operations will now be at a special economic zone. They will not be going to be paying taxes. Magidu totimore ka jotend modhi mane omaki mabende nyaka sani nogweyo tao podo dinne giete sendo bila e kinde manonro dhi nyime. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.